Jatend migao mar somo Ngire George Magoha owacho ni piny owacho nyaka rit maber sikunde midhi tigo e luto ombulu e yiero mar dwe manyien mar neno ni mwandu mag sikundego ok okethi. Magoha nomedo ni kata kobedo ni piny owacho medo kaso gedo mar klese mag CBC e skunde duto ma pachoka, owinjore oritgi makare. Bende nomedo ni gigeno ni biro tiek gedo mar kilesego kapok higa korumo. Magoha nomedo kwayo jotend sikunde ni kik riemb jopuonjre mapok ochulo ofis, kowacho ni tamni en mano machiek mokalo kendo mondo mi omigi thuolo mar somo. Nowacho magi e nyasi mayango klese mag CBC e kaunti ma Kiambu. My job is to ensure that after the school is used for whatever it is going to be used for, it is brought back to the status quo ante. And we shall work together with the teachers, the National Youth Service, and every other person who is available to ensure that since this is a very short term, when the children come back, they don't waste time again. So we shall also guard the property of the schools. Serikali iko na nguvu ya kutosha. I don't think there's anybody who is stronger than government. So be rest assured that the election will come and pass. It is just 24 hours, maybe another day before or another day after. And we'll make sure I will still be there for that week. So you can be sure that we shall make sure that the children are protected.